An gi dwoko mar waziri Mbadika. So many jopiny. Morning Victor, Gor Mahia Ring Road. The contractor is on the road. Any site sunny. It is called Marindi Magina Pala Road. It took long due to delay by contractor to provide insurance, but now the contractor is on site. Owacho kama gi do Faransa. Ni oyaore VOJ gi team kaka wanene. Barabara miluongo ni Gor Mahia Ring Road ni. Contractor ni e site sani. Ndano iluonge e yo document mag sirkal Marindi Magina Pala Road. Kumano jopiny akwayo ni nitiere ga bots moko mendiko ma endiko nying ndara, contractor oming'awa, completion date en karango, to gi weche mag kute mag ayaki bende gi bomo ga kanyo. Koro ng'iuru board no biro konyo ahinya ni to wacho nade. To wacho ni contractor nokawo thuolo malach ahinya mar deko nikech weche mag okumba. Nikech nitiere okumba bende ma iketo ga kuom ndara. Mane gima waziri John Mbadi leronwa e chenro ka kawuono ni. Gima mora gi wachno ka jotelo gi onego winj gigi nikech winjo kana apenjo ni nikech magi chenro bende wakelo mondo jotelo gi winji. Ng'eni ka poni no ko winji to mano dok kadho kamano. Kech winjo ka na apenjo ni sadi bed ni samoro oponde tok nying moro. Ni samoro sama gine ground to giluongo gi nying machielo mopogore gi. Tingeni do we bed no ko winji to samoro japiny do akanyo ni samoro gino ok dhi nyime. Kech ka koro ng'iyo listika tano kan tiere Marindi Magina Pala Koguta Stroke Riat Konyango Rabuor ma en kilomita 50 Wonorak iluongo ni Drillmatic Infrastructure Limited nengo ne bilion 3.3 kendo iko menani noket ne maromo milion 284.6 kendo aneno ka contractor is currently mobilizing on site magibote mawacho ni ikruok kaluwore kod weche mag okumba mane nitiere go. Koro sama jotelo gi chiko iti kendo winjo weche gi. Mano kar dhogi no, mana kaka na wacho cha, sirikal be nigi ting' mondo megi pim ne jopiny weche gi, kokalo kuom office mar county commissioner, gi jo ngao, ni koland ni sirikal dwa loso ndara, to nitiere chenro mamoko ma ochopo nyaka procurement ma bende kembe oro kwayo margi tiye gi kambi achiel, to kambi onego bende donje site karango, mondo jopiny obed gi ng'eyo kendo gipenjo moko mowinjore to kendo penjo ka mowinjore kabisa nikech gine joma nie ground. Abenda penje mag bondo. Ang'e ni waziri kodi.